Gin jopuonjre mantiere madwaro sir kama opogore opogore. Sirkal osekete tim od bura kata ka nochungo moko kuom gi mawacho ni mar Presidential Working Party group ma bende nonego bed ni chwalo paro mopogore opogore kotenore kod weche gi mago mag siro weche gi mag somo. Jared Kopiyo kama intiere, sirkal bende nigi winjo manyalo winjo koro jolony kata jok mamoko mantiere kar kacha, to sani okenge moseketi kata okenge ma chik ma kamano bende koro osegoyo mano ma koro mar neno ni omenda gi ochwal e mbalariany e yo manyien mopogore gi yo machon. Bende nitie lokruok moro amora minyalo tim malong'o koso kata ka doho ochunge odhi keto sirkal mar Kenya Kwanza kama chalo nade gi lokruoge duto e sekta mar somo? Erokamano ahinya. Shida nosebedo kaka ne sirikal oroga pesa gimiluongo ni capitation. Model machon ma I would say ni arbitrary. Ndalo mane an e Committee of Education in Parliament, ne wach lich ahinya kane wayudo ka Kenyatta University, for instance, ne yudo nearly 1.5 billion shillings annually in capitation. Tiyudo ni kama chalo Maseno, Egerton, nyaka universities madongo, samoro imiyo million 70 kende. Koro wawacho ni to gigi gin universities te, gin our own universities, they train our children. Ere decision mabedo made ni university achiel yudo billion 1.5 to moro to yudo million 70. To programs be they are required to run those programs. Koro we came up with the idea ni kaber to yud model ma imiyi kaluwore gi namba mar nyithindo to kaluwore bende gi cost mar programs ma university run. Nikech inyalo yudo ni gima chalo kaka engineering, gima chalo kaka medicine, and so on and so forth. Bedo garam gi bedo malo moloyo mamoko. Aparo ni it is in that spirit ma president nyocha no ong'ado bura ni mondo oket a presidential working party mondo otim ane nonro mondo ong'e to ere yo maber mogik ma universities kaachiel gi higher institutions of learning nya yudo godo pesa ma support programs magiketo ma kendo manyalo miyo nyithindo madhi university onge ng'ama iloro ne oko. Nikech really education according to our constitution en right mar nyathi ka nyathi. Nyithindo gi onge ng'ama noyiero ni an onyuola gi poor parents to ato onyuola gi rich parents. Koro miyo en tich sirikal, en jukumu mar sirikal mondo hakikisha ni nyathi ka nyathi osomo maonge akwede moro amora. To bende wadhi neno konyalore, Jared, kaluwore ni jonyuol moko ero ywak ni ero nengo mar somo oidho malo. Un kama ubete kaka joma ntiere e sirkal e sectors mopogore opogore, uneno sector mar somo ka bende odhi bedo mana mar jogo duto kaka nochal e kinde machon ni kata nyathi ma jachan yudo thuolo mar dhi e sikul marom gi jogo bende ma jomoko. Parono pod nitiere koso ka koro kete maber moloyo? Inyalo wacho ang'o? Emomiyo abiro kakoni ni sani koro ne jo the working party ogolo report mokelo this model ma sani koro nitie. Koro seche mosechako bedo implemented to jok ma consume the program iwinjo ka jonyuol ywak, nyithindo ywak. Koro mano tiende ni koro ka sirikal en sirikal ma responsive to wacho ni hapana, nyocha waketo program ni to challenges mantie gi program ni en ma gi ma gi ma gi ma. Ere kaka wanyalo keto chenro maber mondo challenges ma jogi face owe bedo mondo nyithindo som without interruption. Nikech ne kaluwore gi explanation ma the working party noketo en ni nyithindo ma wegi jomoko ochul pesa. Nyithindo ma ok nyal sirikal chulo negi, kaeto bende nitiere program mar Higher Education Loans Board ma ka giriwo to pesa no te dhi chulore. ka ok janyuol ogolo pesa kata matin. Actually, pesa ma janyuol biro bedo ni manyo maybe accommodation and upkeep. But basically, pesa madhi towards the education program onego bed ni wuok e this new funding model. Ka nitiere challenges, then teach ministry mar education mondo obed piny immediately mondo kik somo obed interrupted, mondo those challenges obed corrected immediately mondo nyithindo odhi mbele gi somo. But the basic the baseline here en ni onge nyathi monego bed ni bedo dala kosekadho dhi university kata dhi e technical training institute ni oonge pesa. Somo in Kenya has become very expensive. And as a responsible government, sirikal nyaka ket mikakati modhi neno go ni nyathi ka nyathi oyudo somo moromo go kata modong'. Erokamano ahinya mano Jared.